nang mangan. Wuotho gi sim. Chun mama imatek siepa. Wuotho gi sim ok ahero ngimana. Nikech seche ma wuotho gi sim wan gi gimoro ni table manner. Table manner en ni nyaki respect. Achich ni kora lali. Awinji maler. This school waberoge. Awinji You have to respect. Gimi chamo. Kanyo ni nyaka kike kimondo adonjo marom. Nyaki respect gima chamo. Koro sim nyalo ywak. To sim nyalo kelo wach. Kech sim sungo loso ni kelo wach. Onyalo ywak to nyalo kelo wach mapuko kata chieng. Kawuono mera ing'eni sime kata kelo wach to gima dwa nyisi ni ng'ama bedo ka chich gi sime en ng'ama neno ka bang' siko kata wuotho siko ng'e bathe kon gi koni ineno ka ok en agina gi sime to ng'ama neno mol maber no mung'eng'a ni kata wuotho chunyi ne kamoro achiel simbe nyalo bugi nade nyaka dwacha go mpaka ino siepna ang'e pok iywago donge sime be pok okelo ni wach koro in kare wuotha gi sime tibro fwenyo ni kiwuotho gi sime chieng' moro ato chieng' cha ircha na chalo ng'amo chamo sos ora neni dote mupunga mondo mi amba be simba ina nyisa ne amba be simba chien kichi ko sini ga simba jambe ko sane ko taka udhi simba kati ko osipa kera yuro ni karin kare mi wuonda ini senge ber sime raj sime momi wesi odi oda wuth gi simba gima da nyise ni ya table manner ok dwa gi gima interfere ga ngowa gi chiemo sime nyalo kelo liel bingeliel awinji abingeliel do nyalo wuni ni ng'ane to mi pugi sime wuoyo kodi ni ng'ato tho to ng'amo tho kata ng'ama neno no okine ng'ama wuoyo kodi sime okinene enokinene to nyisi ni ya alo odongo tho to ng'ini ng'amo tho to kinene ta penji to sim to nyisi ni ya odongo tho to ng'ini odongo tho kanise chwoyo supi kelo ang'owa minjauri mangisi ni sime riambo minjauri sime riambo sime atemo nyise ni ya bwadinga mudhi school ema biato ni Monday se luor data genjing ma